Jo Kenya kidek yudore kama tek kiny bang' riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth e pacho kae lando chako ng'anyo mar odiechieng' ma kiny. Giwacho ni gidhi rem donje tich mar kowo jowuoth ka gisundo sirikal okawi okang' ne jogo mosebedo kawang'o matatu mayudo masira. Iloro ni ondamo ma kama en mar neno ni orit ngima jowuoth, jotije mag nyamburko mantie apaya kendo neno ni masira kotimore to iluwo kod obila bende jogo maketo ngima jowuoth e andaki kaonegi ondamo mar chik kaka Cynthia Onyango lero. Tin ne seche 24 bombe duto madongo pacho ka dhi bedo kod ng'ikruok mapek e yore mag wuoth, okang' ma bende dhi yungo chumi ma pacho ka kendo keto jopiny kama tek e chenro mag wuoth ma pile ka pile. En ondamo mar riwruoge mag weg nyamburko ma bende ong'ere kaka Matatu Owners Association okawo bang' ma giwacho ni ywak gigore e Luanda e wi weng'o ma kinde ka kinde mar nyamburko magi e kinde ma giyudo masira. Okang' ma giwacho ni en mar wang' teko mar buono chik monego luw e kinde ma masira oneno. The strike is on. There will be no public transport from all major cities in Kenya. And so from today, as we move from here, we have communicated to all our circles across the country. No business shall be going on our streets in terms of public transport. Weg nyamburko gi wacho ni nyamburko mohewo 20 osewang' chakre dwe mar 9 higa mokalo. Kwan ma giwacho ni onywando nyaka nyamburko mag ji giwegi kod lori mag trela e kinde ma masira otimore. Gibiwo seyo ne tend arita kwe ma pacho ka ma giwacho ni yulo kendo seche moko nindo e tijgi mar neno ni arita oketi e kinde ma masira oneno. Obila oluwo chik mar rito jopiny kendo jonjore ma wang'o nyamburko bende okawnegi ondamo mager mar chik. In just this month of January, more than 10 vehicles have been torched. No responsibility, no any action has been taken. We have had incidents of personal vehicles. We have incidents of trucks being torched. So our issue is with the Ministry of Interior. Nothing has been done. Since September 2nd, up to now, we have had over 20 vehicles banned. There's no official communication from the IG, from the Minister himself, we have not had a word from him. Giwago lal magisebedo ka giyudo e kinde ma nyamburko iwang'o kod jonjore kendo lero ni tend arita kwe oseketo maino mar rito weg nyamburko kod mwandugi kaka joket mwandu mamoko pacho ka koro gidwaro jatend piny William Ruto mondo donjre e midhiero no mokwako sekta mar wuoth kendo resgi e lwet jomaundu mager. Every assault that has been occurred, whether to a truck, to a private vehicle or to a matatu, these are Kenyans and their investors. Their property must be protected. And because we have not had any official communication from the CS or even the IG of police, we are calling on the president tomorrow as we down our tools. It is to call the attention of the government into these matters. One of the staff of Forward was injured when he was trying to calm them down because actually during that accident, the vehicle driver was not to blame. So we want a safe roads in Kenya. Gikwayo sirikal mondo keto kenge mager manyalo rito joket mwandu kendo ne ni jogo matiyo kod sekta mar wuoth ketho nying jomoko kod duoko chien yorgi mar nweng'o okawnegi ondamo mapiyo kapok lal matara oneno kendo nuro sekta no. We don't like it at all, so we're really praying very hard that the government should come on board to help us do away with these low individuals who are trying to paint the bad name of the sector for those who are genuinely working to ensure that they support their family and also give back to the society. We are not foreigners, we are business people, and we understand we are in the business. So we shall do what is called a civilized strike tomorrow. Jo Kenya ma hinyo tiyo kod apaya, ahinya mago madhi e tich gokinyi kod yore mamoko, koro kidek yudore kama tek, imanenore ka medruok mar nengo wuoth boda ponono okang' makama oketie tim. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.